Chelo eni jochiw thieth mawuok e counties makaluo kamoting'o Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu owuok oko mariwre kod jowetegi ma Kisii manyocha ochunge tich nikech wach ng'anyo margi mabende dhi nyime pacho ka mangima. Jochiw thieth go oyango ni nyaka nyicha gichak ng'anyo osebedo kibuogogi gi wach mar chungo sachgi kata chungogi e tich ka giramo ni onge okang' mar buok moro amora mibiro miyo gidog e tich ka sirkal pok owinjo ywakgi mochuo kogno oboke mar winjruok mane gibedo godo. Koro gimedo sundo sirkal mondo owuog oko mapiyo owinji ywak jochiw thieth kaka yor neno ni gidok e tich jotuo owe hinyore. Wan gi kuyo ahinya ni ginyaka sani piny owacho otamore winjo ywakwa, jotendwa otamore winjo ywakwa, to koro gikwayo makende. Waywak kwa penjo moluor mogik President Dr. William Samoei Ruto mondo one ywakwa ni otem mondo okonywa nurses mondo doge tich mondo ogandawa kik inyre. Ogandawa ywak oko ka, ogandawa inyore. Ne gavana marwa mohero ma Homa Bay, ine jakom mar Human Resource Labor e Council of Governors. Akwayi gi muolo ni dhi wuo gi gavana ma Mombasa ma en jakom mar weche thieth e Council of Governors. Idhi wuo gi Wajir Governor ma en e Council of Governors Chair, kendi wuo gi Kisii Governor Simba Arati mondo un ji ang'wen gi kumakori gi 43 governors modong mondo uyie umiwa CBA marwa mondo wadogie tich machiegni kaka nyalore.